Biro kwa mojansi amene koro midhiero medo bedo mathoth patho kama kelo kod weche go mag koth mapek masani osebedo ka kelo ula makoro nyaka segi nyakoro mga jwang ji maromo 61 osewito ngimagi. Magi timore kinde mar riwruoge mopogore kachiel kod piny owacho bende yango moko kuom okenge manyaka keti mar neno ni joma dipo ni oyudore midhiero machal kod ma oresi kachiel kod mwandu gi kaluwore nitiere ni gwenge mathoth dipoka pioula omedo monjo ka kodhni medo dhi nyime gi chwe. Mago mag siasa jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kawuono wuok oko Jojbati kuom thuolo mokwongo bang' kinde machuok malach ka bende kawuono go duonde piny kowacho ni owe wach sakasani en telo mokale manokelo midhiero masani jo Kenya neno. Owacho ni koponi nitiere gimoro motimore kata ni gimoro ok dhi maber ni to iwacho mana nyingi ni telo mokale manokotimo ma ochiwo ranyisi moro ni kata koponi weche mag nyodo kobetie to iwacho ni ene ma diponi omiyo nyodo kobetie gwenka. Ramogi monto gimathoth nyaka mago mag tuke wa kuna chenro mar yimore to moko kaka pile wachako gi mago ma omiyo pek. Umeambiwa sijui kila saa kushindwa njia ya kufanya kitu yake. Sijui serikali iliyopita. Hasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa mama akikataa kuzaa. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kone sirikal masani ni oweluyo seyo kuome ewi midhiero ma okwako tendgi. Ji maromo 61 osetho masira mar oula ka sirikal olando kenge mag geng'o midhiero ma oula nokelo. Masira mag apaya osenego ji mohewo 33 e Kenya ka apaya ma Nairobi kochomo Nakuru ema osekalo gi ngima ji mathoth. So onge odiochieng' ma chieng' tuch mapodhi mok pesa donjo rangayaka. It doesn't matter how much. To nitie seasons ma pesa donjo kama dongo. Wadhi kodi store neno bando man ge store. About $150. I'm happy, I'm reluctant, I'm not selling soon. A report makende kawuono warango ber mar pur kokale sigand mane en jatend migawo mar pur e county ma Homa Bay Aguko Juma. Ramogi aria deka uchiel nono e namba marwa mar tudruok inyalo ndiko no kinde miwa pachi kendo bende nyalo oro ote mari weche manyien mag Oimore Ramogi kotenre kod weche manyien ma waiko ni odhiambo makawuono jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka bedo thuolo bende mar tudri kodwa e namba kata lai mag tudruok mag oganda kata social media Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod X @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Machenya kwa mga jwang nyinga Lydia wachaogi mago mag siasa jatend piny Kenya William Ruto kuripodi mayango maro hand mauta ikin sirikal ma Kenya gi piny ma Saudi Arabia ntiere kod mibadhi. Ruto wacho ma kane ochopo e lamo mane obagi e kaunti ma Bomet kama bende wacho ni winjruok ma kamano osekelo resruok ne Kenya kendo biro dongo chumi ma pachoka. Jachung weche marwa Ken Muga chakonwa weche manyien gi report no hayo machal kod ma. Jatend piny William Ruto ne oriwore gi jopiny e kaunti ma Bomet e lamo mar kanyakla kama wacho hala mar mauta e kind Kenya kod piny Saudi Arabia nomaki e mach. Ruto wacho ni ong'eyo kuma otere piny Kenya kendo onge mibadhi e ohand mauta madhi nyime. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contracts zote they are available, ziko bunge tayari. Acheni kutuwadaa ati mnataka tuwapatie contracts. Contracts iko public. There is no secret contract anywhere. Ruto ne oloso bankweth mar Azimio la Umoja golo ywak. Nitiere mibadhi ewi orak mayande ne ochiw ne kembe magoma mauta kakele pachoka. Badala ya kutuambia we must prove that it is a scam, let them prove to us that it is a scam. The stakeholders in the petroleum product industry themselves have confirmed that what we have done is the best for Kenya, is the best for every citizen, and is the best for all the stakeholders. Jatend Kenya bende wacho ni winjruok gi Saudi Arabia osekelo resruok ne Kenya yore mathoth koruoko daka tego siling mar Kenya. Tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Yakineno, jatend migawo mar teko Davis Chirchir na oyudore kama tek
bang' jopiny rogo ne kendo miyo chungo twak mare oiu kata kapok ne oloso gino manenore ka gima ote ma jopiny ne ni godo e wi midhiero ma okwako sekta mar teko e thurka. Jatend piny William Ruto ne odokne kaka jatelo maber. Mumesema kwa mfano hapa Bomet mambo ya stima, na mimi naona mnapigia kelele waziri wangu Davis, mnasema hajawapanga na stima. Wacha niwaambie story. Ewi twak madhi nyime e kind sirikal kod Azimio, Kweth Kenya Kwanza bende koro sani owacho ni kaponi wach chenro mar gero udi manengogi yot owit oko e ripot ma idhi gol kod komiti ma oyiedhi ma osebedo katayo twak, to gibiyie kod ripodno. Giloso bang' Azimio bende buogo kuno ripodno ka ok onywandi e wach pek mar ngima. Let me announce to the country from straight here in Bomet, the same way they are telling us that they are deal breakers. Hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker. Mimi siwezi kubali mtu yoyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, bas mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu arudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka. What Aaron is saying is very disconcerting. No matter what you negotiate, please, Your Excellency, do not deviate from the plan. Stick to the plan. Stick to the agenda. It is bearing fruit. Jatend piny ma bende igeno ni dhi e limbe mare ma piny Jerman odhiambo ma kawuono ne omedo dok ne wuodhe mage ma pinje maoko ka wacho ni gin mago makelo ne Kenya ber lilo. Ken Muga, Ramogi TV. Korom Gajwang jatenda piny Kenya machon Uhuru Kenyatta okoro jatend piny Kenya William Ruto ni owenywande wechene mag siasa e nyato wemo kwekode bang' rem tao piny Kenya e yo makare kendo rem chopo singo manomiyo oganda jo Kenya. Jatend piny machon nowuoyo e gwenge ma Mwingi kaunti ma Kitui e kinde manoyore nyasi mar lamo kotene kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jotelo mamoko manokwedo kit telo ma Kenya Kwanza osenyiso nyaka ne gikaw telo ma pachoka. Ne en nyasi mar lamo manokelo kanyakla jotend siasa bura kotelne gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, nyasi manobagi od lamo moro mantiere Mwingi e kaunti ma Kitui. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta onyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo gol nyinge dhoge kendo wek siko keto ne seyo e wi rem tao piny Kenya kaka winjore ka oganda jo Kenya sani yuago pek mar ngima kotelo maragoko. Mimi hiyo ambayo ya kuogopa iliisha. Tumetishwa, tumeambiwa sijui nini, kila mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Kenyatta kwa siasa mapacho kwa mondo bed jadira kendo giwek wuondo ganda jo Kenya konyiso yie mare ni piny Kenya dokia wangi e kinde mabiro. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma na nchi yetu iko na amani. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manoyore nyasino onyiso yie mar giriwruogno ka koro gisingo makore kanyakla nyaka yiero mabiro. Nataka sisi tusikae katika Azimio. Yeye afike hapa na mimi na ndugu yangu wengine ambao tufike Western. Kwa sababu tumeona the fourth president yuko hapa na anafikiria Central. Na tuangalie mpaka tufikirie Coast. Na baba kwa sababu alikuwa anasimama na alikuwa tufikirie Nairobi. Huyu mtu anapita peke. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka osingo ni ok gibiro kod duoko mar duol matao twak mar kelo winjruok e kind Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pononi ok oting'o timo nonro e wi duoko mar yiero mokalo. Mimi Jumatano tunakutana na ndugu hapa anasema Eugene Wamalo, we are given clear instructions. Kama hakuna kupunguza gharama ya maisha, msiweke sahihi. Nataka nijue kama mnakubaliana na watu wa Western kwa mambo haya. Na sio kulazimisha yote, ni haki. Bende oseo pinyo wacho kuom temo nego siasa maduond buche modhuro kata multi party ko wacho ni mano en ataro mar chike ma pachoka.
Piny owacho yango kenge mag rakruok kod midhiero mikelo kod koth mapek masani osekelo tho mar ji 61 kamoko buora odong' kod achiedh nade e gwenge ma pachoka. Moko kuom okenge ma piny owacho keto ting'o tiyo kod ndeke mag kalapapla e reso joma pi omonjo apoya. Magi timore e kinde maringre apis ariyo mag choko osuru kata KRA manyo pi oywero Msambweni e kaunti ma Kwale gikone to koro yudi. Oboke mogol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango kenge ma piny owacho keto e reso ganda ma midhiero mar pi oula nyalo biro gore kuomgi. E oboke no jalup jatend piny oyango kauntis moting'o Mombasa, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale, Meru, Isiolo, Turkana, Samburu, Wajir, Homa Bay kod Busia kaka kauntis moseyudo midhiero mathoth nyaka nyocha koth El Nino chak chwe pachoka. Kaka okang' mar reso ganda, oboke no yango ni kalapapla mag sirikali dhi tigodo reso kod chwalo kony koting'o mago mag chiemo ne oganda ma oula omonjo, ka chenrono idhi tae log tich mar jolweny ma pachoka. Ndekego bende biro lorore kor gwenge mar menyo chal mar oula. Andikano mar jalup jatend piny bende okoni gen kod tudruok ma kinde ka kinde kod jokanyo mamoko, kendo ni omenda oseket mar gero mwandu koting'o lalo kod apeyni ma pi oula oseketho. Oboke no luwo ni piny owacho keto wang' ma ok diemre ne geng'o tuoche ma ikelo kod pi ma ochido kaka nyaldiema, kendo ni arita bende jiw e kuonde ma ji ma pi odaro ojotie. Mondo magi ochop kare, kauntis okwa mondo keto kenge ka oting'o golo omenda mar jolo chenro mag sirikal mamalo e rakruok kod midhiero mikelo kod koth El Nino. Piny owacho mag kauntis onyisi mondo oyaw wang' kuonde ma pi oula luwo e bombe, ka oganda modak e gwenge mani piny bende onyisi mondo dar kendo dhi e kuonde moting'ore gi malo. Kaka yor bet motang', oganda okwa mondo luw weche mag jokor chal kor lwasi kendo joriembo bende okwer mondo kik yembe pi oula, ka jowuoth onyisi mondo kik tem yoro aore mopong'. Sirikal oyango kenge ma kamagi kinde ma jopiny ma Tana River dar kaluwore kod pi oula ma omonjo miechgi. Mzigo anatolewa Honda, watoto wanasimama barabara, hujaona watoto wanabeba zombo. Sasa shida ndio hiyo. Nataka darbala, chakula, watoto wakule. Sasa tunaenda barabarani tungoje gari ya tuteremshe mare lefti. Sasa maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo. Wengine hana pesa. Unaenda tu hivi unaenda. Unabeba na kichwa. Na hatuwezi sisi pia. Nataka darbala, unaomba darbala. Duol mar Red Cross okoni gisechako chiwo kony koting'o dar oganda e gwenge ma pi oula nyalo monjo e kaunti ma Tana River kaka yor geng'o masira ma oula nyalo kelo. Watu hawa tumewaahidi kwamba leo jioni na kufikia kesho itakuwa tumeweza kuwapatia vifaa vya kuweza kujikinga wakati wa usiku, ikiwemo mosquito nets, blankets na vifaa vingine vingi. Red Cross bende okoni gitiyo kod riwruoge mamoko e neno ni tuoche ma ikelo kod pige mochido okoluwo oganda nyaka kuonde jot magidhie bang' resogi kawuok e miechgi ma oula omonjo. Unakoenda leo pengine huenda kusiwe na maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo tumewasiliana na shirika la Helping Hand ambao na wao pia wanaweza kusaidia katika kufanya water tracking. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linahitaji inahitaji washiriki wengi kuweza kuja kusaidia katika familia hizi. Pale mahali wanapoenda ni mahali ambao county government imeset aside, imewatengea waweze kuenda ili wasiweze kutana kupata matatizo haya ya mafuriko. Magi timore kinde maringre apis ariyo moyangi kaka Joram Maina kod David Ng'ang'a mancha tiyo e telo mar choko osuru KRA bade ma Kwale oyudi bang' nyocha pi oula ywero nyamburko margi kinde mane gitemo ng'ado lalo mar Hamisi e apaya mawuok Lungalunga kadhi Mombasa mane pi opong'o. George Bati, Ramogi TV. Ramogi wadhi nyime yudo pod wan mane mago motendre kod weche ma biro kaluwore kod masiche kama maromo ji 33,609 osewito ngimagi masira mar apaya higani ka apaya ma Nairobi Nakuru moselal kod ngima ji mathoth ma kwan gi nyalo romo 173 higani. Moya kod duol mochung' rito ngima ji apaya NTSA mano obago nyasi mar jiwo yore makedo gi masira mag apaya pachoka. Jafwambo marwa Judith Omondi miyo ler mathoth ewi wachne. Jumapil mar 3 mar dwe mar 11 higa ka higa piny Kenya bedo kod nyasi mar paro ji mane oyudo masiche mag apaya kendo keto okenge mag chano duoko go masiche gi piny. Kawuono nyasi gi ne obagi e counties ma opogore kama oting'o Kisumu, Nakuru, Mombasa e kinde mamoko. Anayudo accident e kamara 2017 tarik 19 dwe mar 3 kanye manalal e lweta be kanye matienda neno tur e boyudo chumbe. Gima nyalo wacho accident seche matimore
wakwayo joma nigi lony mondo osud machiegni nikech aben joma nigi lony ne machiegni ok ndaturo tiende ok nobedo nigi plate tiende nigi place nikech joma ne resa ne gionge gi yo ma ginyalo resago maber to be nakinyalo dhawonegi nikech ne gidwaro yo ma de gikonygo ngimana. Kaluwore gi lipot mar NTSA, higani mangima maromo ji 3,609 osewito ngimagi kaluwore kod masiche mag apaya, ka dwe mar 10 kende to maromo ji 330 ne owito ngimagi. Kaunti ma Nairobi ema otelo kod thoe mikelo kod masiche mag apaya gi 53% mag masiche duto ma osetimore e pacho ka iluwe kod Kiambu. Kata obedo ni kwanno ni piny ka ipimo kod higa ma okalo, dwaro nitie mondo med jiwo okenge mag duoko piny masiche mag apaya. Kaunti ma Kisumu kama bende ne obagi e nyasino, riwruok mar jorimb apiko koni owinjo duoknegi nengo mar tiegruok piny mondo mi ji owe luwo yore mamoko e timo puonjruok e riembo. But anyalo kwayo maybe driving schools mondo punguza nwa bei mar fee mwachuli schools mondo at least kagi nyalo punguza to 50% nyalo konyowa. Then NTSA be examination like NYS training nwadhi gidwaro nwadhi timo examination kata test wakwan mondo gitimnwa test no nikech kata kawuono we worked and we partner kodgi nono to moyo mano akwayo ni jo boda te ka NTSA nyalo understand wa to train wa nono examination. Kisumu apeini ma NTSA oyango kaka kuonde mathoth ne jowuoth yudie masira mag apaya gin Fort Tenan, Muhoroni Road, kachiel kod Katito, Sondu Road. Wang'eyo ni wasetimo mapping gi County Transport and Safety Committee where I'm the chair ni mwaneno ni kuonde ma waluongo ni black spots. Aparo ni Ojola en one of the areas. Kuonde manitie chirni machiegni kod barabara. Aero en one of them. Kidhi Sondu bende nitiere, Nyamware, Muron. Mago kuonde mwase mapot, mwase keto plans ni waketo signs ma nyiso jogo manie barabara ni ka digi speed mamalo mapiny. Kaunti ma Nakuru kama pisa mag NTSA ken hakod mamoko ne ochopie gikoni gichano keto tipo mamako rapim mar ng'we nyamburko mondo duok piny masiche mag apaya gi 20%. The CS of Transport and Roads directed that speed cameras be erected in various high-ranking places along the Nairobi-Nakuru Road, what we call the A8, and various places have been identified in which there is a process of trying to procure those cameras that will ensure that there is enforcement in terms of overspeeding, and we anticipate that with that measure we shall reduce accidents by 15 to 20%. Kwan mar masiche mag apaya kata kamano higa ni odok piny kod maromo ji 300 kipimo kod higa ma okalo. Judith Omondi, Ramogi TV. Doma malo yene duol makero gi mbadhi e pacho ka EACC mondo mi ogeng'ne mwandu gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya manengone romo Sh28.9. Mwandu gi nyako Ramogi chich ne oyudo e yor mibadhi ka chikno nyiso ni agulu mag mwandugo idhi lor kuom thuolo mar dweche 6 ka nonro dhi nyime. Oparanya itudo gi mibadhi moko ma chich ni notimore bwo higni 10 manotelo ne kaunti ma Kakamega kama yango ni ma ok tin ne Sh1.3 ne ogwenyo lwedo kokalo e orak moko. Gavana no kachiel kod kembe ma itudego koda ma itudogo danyuola ne ok biye ne gi mulo agulugo e kinde ma nonro no itimo. Jotelo mag sirikal mamalo koda ma moko ma siro sirikal omedo jiwo piny ma Kaluo kata jopiny ma Kaluo mondo sir chenro ma piny owacho timo mag dongruok. Jotelo kanyoro ne lose sach kukumo gik mar Mama Filgona Yugi ma en achiel kuom jachung' e kom mar Makisumu kod otiko mar UDA. Nyakla jopiny riwo lwedo ka ok gidong' chien. Migawo mar weche matudruok e walo kod jagoro mongirore migawo mar Risa Raymond Molo nyoyuoro e chenrono ka otenge gi moko kuom jotelo mag ODM kamoting'o seneta ma Kisumu Tom Ojienda kod jaod bura magem Elisha Odhiambo. Jadimo yenwa tigi sirikal, and because we are taxpayers and because government delivers for the people, we cannot be left out as a community. Wan jomo migawo mamalo kucha wasewacho ni wanyaka wati kanyakla mondo wakony jowa. Ka wayudo opportunity waywayo bad jowa to donje sirikal. Jowa moseyudo tije bende migepe mamoko piny ka
konywa uru mondo uywa bad joma ni piny. Nitie gik minyalo tim malo kucha, nitie gik ma ok be mwanyalo tim e level mar parastatals kae. Ka opportunity owuok e sirikal kwa konyo kuonde mamoko to jothurwa ka bende nyaka watim ang'o? Nyaka wakony. Gima rach en mana kwa konyo jothurwa ka to wiwa wil gi kuonde moko. Wami jotelo thuolo mondo ti, to jotelo bende ong'eyo gimomiyo wayierogi. Ni ging'i ni kasa ochopo ka gibiro duogo mondo gikwawa ombulu, to wanyalo bedo ni wapenjogi ni to bende nchu timo gik mancho nego beni utimo. Watere nyai kaunti ya Migori nyakor mgajwang kama moko kuom jotend ODM e sub county ma Suna West okojo siasa ma oyiere kaunti ya Migori mondo mi otim tije mano oyiergi mondo mi gitim tijego ma gidonje wechego mag siasa ma oyiu. Kautelangi kod jagoro mar ODM e kaunti ma Migori Joseph Olala wacho ni moko kuom josiasa mano oyiere kaunti ma Migori koro chako weche dondruok kod jowetegi kar mondo giti tije mano mi oyiergi. Giseo jawad bura ma Suna West Peter Masara kuom bedo ni oseo tij gavana wa Migori Ochilo Ayako. Masara mabende owuoyo e gwenge mag Ruba wacho ni en osetemo chopo ir Ochilo mondo mi onyise kuonde ma ok otim makare. Kata kamano okang' mare pok onyago lemo. Wawe uru yuarruok. Jowa manyo wayiero gi party mar ODM. Wawe uru yuarruok kuom sani. Already waseng'eyo ni wan gi wasigu ni kindwa. Wayuare ni kichango. Eri kaka dangi wachnwa ni Ochilo Ayako ni tich otamo ni kori ni mnyalo tiyo to un wabunge auchiel mano yiere gi party mar ODM e Migori County. Ine kende ni wach gima chal kamano. What of the remaining 5? Ogi kama gisewuoye. A statement ma Suna West owacho magiweto very clear. Ni constitutionally ngama oversight the governor and Senate and the county assembly. Ye mondo the oversight no Ruto mondo ngima dhano mo di maloni odok piny. Him thinking that he has made it in Suna West now that he think he can manage the county politics. He is daydreaming. We are waiting for him. En tich the national. Odhiyo penj Ruto kako nyalo oro ne pesa mutiyogo Suna West. Masara ok yalo pesa muchilo tiyogo. Owe Edi owuogo Chilo kaka ginyalo loso Migori County. En owe donje Migori County. Sani gavana ka kono donjo. En higa chiel. Kata en mano chako donje Suna West higa chiel pok notiyo. Owe gavana otinwa. To kodwaro gavana to chomre ti to wan kode bampa to bampa. Dot gi dot. Daka prayo kwa radio nyakora mgajwanga sma bangsa dek marotieno chendo eno imorero kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV no asingo go kodimba kinyiswani intine Ramogi TV kaitere kanya. Mae thula makorwa yie mondo wan bende walidhi moko ma isende konwa kaemi wapachi kotendre kod weche manyien mago Oimore ma wasebedo ka wakelo ni nyakora Ramogi kapok wadhi yweyo. Neno jangol mlongo na Tony Sifa. Wacho tero Ramogi TV. To wacho ni wanyisi jo Ramogi kiklemete. Kwa nyalemete. Kwa limita atomi. Samuel Oro kanti na kula ni kacha to bendo nyango wacho ni loud and clear aneno bende ote mar Keisha Mamta Steve ka uo kosogo Kanyamkago County ma Migori wacho no sacha kien kaka pilo Diambo Collins misungane ni kacha e wacho ni inbende intiere kodwa heyo makare Galus Okumu ka uo ke gweng Manyandema e Nyatike kata kamano wacho ni piny tek to jotelo pod wacho weche manono koro kiani dhi telo ne jamani wabende wang'ado wadhi Tanzania nikech piny koro pek. Wacho no dhi manyo rot matije jaman Jerman kocha. Kennedy Okesh bende wacho ni weche gichopo ne makara no bende ote mar Elvis Divine. Kaito Steve Oginga mano the governor wacho ni osedonje makare gin kanyo gin tiri Marindi Kanyada Asego Dala wacho ni Oginga wuod Orinda Kabenja Melda Oginga Manyar Karungu Kasera Oginga Ivon Oginga Simeon Dominic Waka wuodo widhi kod jawa kimo wuor wacho ni kaka gin gote joj bati gibedo piny Ramogi TV. Wamorwaro ga inya kendo wan bende wamedo chwalo ni weche manyien mamuli kendo miyo bedo gi ng'eyo kaka unno maonge ng'ama we chien kata matin. Lidia neno ka indika Yuviela Tien wacho ni waneno gineno makare gosip ni Samson Okalo Riga wuodo gwe school wacho ni Mosna Lydia. Casto Kevin Omondi mano Wudiala Township mano wuoda gwenge maga Anyeko modhone kocha wacho ni Ramogi TV to wuono mana kaka koro siasa sani koro kasore e piny Kenya wacho ni siasa pek manade ni. Casto Tuti Cardinal mar jomiel mar Migori wacho ni ento mora ahinya ka oneno jatend piny machon Uhuru Kenyatta ka koro piare kendo wacho ni awa gik midiro kuomage ng'ato ka ng'ato koro ni oluoko od wirot kendo to nen maler. Casto kaendi
iluongo ni brother Ndege mano otho ma wuoda Kagandiru wacho ni following closely kendo gineno kod brother Ndege otho, mama ne iluongo ni Sidora otho bende kendo gimora ahinya. Mano iluongo ni Shemo otho Soja gin gwenge mag Kagandiru. Nano ote mar mwalimu Jael gimoli Bernard kantie kaunti ya Migori giwacho ni kaka pile gisa check-in kendo gintiere kodwa chendo kaito Buda Kayesu wacho ni jo Probox ma Migori Makalda Osama Wuda Birigini nyocha osemedo fare 200 nyaka 300. Koro kone ka gidhi duoke piny kata bene jatend piny duoko bech mo piny kata gi siling abich. Koro odhum kan the effect is permanent. Kendo en wach malita ahinya ne oganda jo Kenya. Kaito bende no Kautis Tinga Oganyo wacho kanyo ni Joji Kaumos kaito wacho ni nitie ja klasi moro ne Bon Junga. Pare Mano Bon Junga udo kago. Bon Junga wacho no mor koneni. Angis na Bon Junga ni an bena mora ahinya mano nyiwuoda. Ing'e ma nyiwuodi? Nyiwuodi. Aya Rosa Oganyo mano kanyo min Tinga Oganyo mano nyaka njira karachuonyo mar piny owacho Kanyamkago Dominic Akuogi MP mare Makogola Nyamita wacho ni giduto gintiere kodwa e chendo ni mar Oimore. Dominic Akuogi ng'eyo. Director. Director. Oh, director. Dominic Akuogo. Okay. Kod Oscar Olema. Mano ni katibu. Ng'egi. Ang'egi. Abiro goni segand gi chieng' moro kasendiko buk. Kata kamano sani koro inyalo chako somo gi mos Didi gin jok ma iluongo ni Nyasaye wiro to gwedho. Edwa chicha matin nakia ni ng'egi. Neno ka wacho ni Mikai Kilo kibentie kod oko yo matin George Batin Kitsa. Wakawa ni yue nyakwara Ramogi ka oduogo to wantiere ka nyakwara Ochieng' Fatuma bende ni koda ung'isa ni kwarane ni malong'o ahinya. Erokamano nyakwara kuom medo kete ka. Ka waduogo nyakwara Ramogi wan gi weche mathoth omiyo kik idhi mabor medo makete ka. Wekelea na shabiki kaende. Uko fiti? Niko bie. Unasikiaje? Fiti sana. Kabisa. Nimebambika mbaya. Jina ni Aaron Mongai Modhoni. Mimi naishi Mlango, nafanya kazi ya gas. Ulijuaje kuhusu shabiki? TV. Ulicheki tu kwa Mbulu? Ni watu wakikula nikashinda kweli watu wanakula. Mbona mimi nisikule? Ulipigiwa simu ukiwa wapi? Nilikuwa tu kwa job. Nilikuwa nimebambika mbaya nilishinda niambie nani. Umetry mara ngapi? Nimetry mara kadhaa. Hii wiki ndo nimetry mara 3, moja kaingiana. Nilicheza na Utopic. Niliekelea KJP kwa 29063. Okay. Hii pesa hii wananibaituka Mogonda hivi. Oya, kitu ni real. Kaende. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500 lazima kaende. Yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Higni ariyo nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free medical camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth Masena level 4 e chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Kupata wimbo wangu nimebaki nawe Yesu, kama sikiza tune yako, dial *860*289#. Kumbuka, sikiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Colgate
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kuvaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime kaka wasingo ni podwan gi weche mamoko e weche manyien na mag Oimore. Jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag sikunde sekondari Ndimuli Kai okwayo piny owacho mondo rang diriyo kaka inyalo res chenro mar somo mar junior sekondari. Ndimuli network e kaunti ma Machakos kama jotelo mamoko mag riwruogni mag jopuonje kamoti okupet beneno riwe lwedo kakoni matin not osetime grade mar 7 kaluwore gi nok mar jopuonje pacho kae. Our sub-county school, Kesha Felt, have the capacity to handle junior secondary because they had teachers, they had minimal facilities that only needed to be enhanced, they had resemblances of laboratories that needed to be enhanced. So any addition of one teacher, 2 teachers, as it was done at primary level, will find another team of teachers there and they will be able to handle content that was secondary. As a nation, we ignored, and the children in junior secondary school today, I'm not afraid to say, are getting a raw deal. And this must be reversed. How are we therefore proposing a reversal, and which we want Kupet to join us? Grade 9 must be moved to secondary. Otherwise, we are sacrificing a generation and putting our nation at risk. Luoro nitie ni jopuonjre matimo somo mag lony manyasani nyalo koso yudo tije pacho kaluwore gi lwasi marach mar ohala e thurka. Jolony sekta no koni kata obedo ni nitiere lokruok maduong' kendo sani jopuonjre ma somo lony manyasani medore ahinya e pacho ka to manyiri kata kamano tije mathoth iyudo kata magi yudo wuok mana e pinje maoko ka Kenya to pod odong' nono. Jafwambo mar Juitho Mondi nitiere kod ler mathoth. Higa ka higa kuonde tiegruok mathoth ahinya to mag tije lwedo sidho simbo ne jopuonjre ma osomo lony manyasani okenge ma opogore. Magi kama oting'o lony mar computer IT, midusa korka lony manyasani ma dho ngere dendo ni software engineering, kod coding e kinde mamoko. Nyaka sani kwan mar jopuonjre mariwore mar timo somogi medore ahinya to jopuonjre manyiri ka thothgi to gin ma osesomo nyaka e rang'iny mar degree, mamoko kendo yaro mana sombgi. I had a degree in international relations and psychology, so it's quite a different field for me to come to this side. It's all in the head. If you're mind to, you can always do it. If you say you can't, you're right. If you say you can, you're also right. There has been a definite increase, which is fantastic. I think it also shows with the kind of technical mentors that we have. So we have an increase in the lady technical mentors that we have, or female technical mentors that we have, that has gone ahead to give courage to female students. Penjo en ni ang'o ma omiyo ji yaro sombgi ka ochomo lony manyasani. Adiera ma jolony yango en ni tije no kie pacho ka, kendo thoth jopuonjre matieko sombgi manyo tije e pinje mag joagunda ka thothgi mawuok e Afrika to gin jo Kenya. Gilero ni poni piny owacho nindo e itgi kendo oko manyo yore mag chiwo tije ne rowere, Kenya biro wito wiye maliw mar rowere man kod rieko kod lony. There has been a definite shift of our graduates looking for opportunities outside the country just because of how small the job space has become within the country. Organizations outside the country are willing to be a bit better than organizations within the country. So there was a big challenge with getting developers within the country. That's whole majority of getting developers that were shifting from one organization to another. That has actually really slowed down. Maduong magilero en ni lwasi mar ohala ok berie pachoka,
miyo jo ohala manyalo gombo keto ohala magie Kenya mondo ndik jolony nok kendo yiero ndikogi mana ka gidar kendo gidhi e pinjegi. Maybe the one thing that we need to do is to consistently create more opportunities for businesses to thrive, because if the environment for businesses to thrive, the environment for businesses to work in is actually doing a better job, a good job, then we have more developers coming into the businesses, right? So if the economy is doing well, businesses are thriving, then we'll have more job opportunities, that is for sure. E kinde ma piny Kenya medo dhiro somo mag lony manyasani, ahinya to e kit somo manyien mar CBC, riwruoge mathoth osewuok oko mar siro jopuonjre mondo tim tiegruok e lony manyasani, lony magikone to konyo mana pinje maoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi piny owacho ma counties makaluo kwa mondo mi oket maino e keto mwandu ne chenro ma johala ma itimo e alwora mar nam bero ngima jodak mantie alwora mar nam Lolwe. Mawak jalup jakom matendo ganda luo kata luo Council of Elders jaduong James Ayaga. Jaduong Ayaga wacho ni nam mar Lolwe ni kod mwandu modhuro manyalo konyo bero ngima oganda luo to mana ka oti kod geyo makare ka koro dwaro mondo tend counties otime chiegni kod jotend dhowedhe kata BMU mar manyo mar tiyo makare gi mwandu mosegere alwora mar nam Lolwe machalo kaka kar kano rech manitie Lwanda Kotieno e sub county mar Arieda e county ma Siaya. No Lwanda Kotieno kinde romo mano bedo godo gi jokanya sekta malupo kotende dhowedhe nembe makono. Maduong' ahinya nwagombo ni mondo oganda luo sani olay emphasis gichak tem matek mondo dho nam mondo nam obed gi okelne gi dongruok maonge setimo. Awagombo ni the county government mondo identify gi the BMUs nikech mano e industry maduong' ahinya manie oganda luo manie piny luo maka the governor and his team identify godo ni giketo priority on that. Waparo ni gimadang' mondo oganda luo dongore pesa nie nam mang'eny kendo jotugo ka depend so much on nam to giseyudo apani chakre sani obedo jomoriwore kanyachiel wang'e gima wadwaro nam omiwa wadongre gi nam nyithiwa duto mondo wa make sure ni wa engage activities modho nam. Kwa ng'yo mago mag pur nyakuram ga jong wateri nyake county ma Homa Bay. Tokwuok e apisi kaka jatend migao mano ochung' ne pur e piny owacho mar gavana machon ma Homa Bay Cyprian Awiti Aguko Juma koro donje chenro mar pur gi pith e yor ohala ma owacho ni oseloko ngimane. Jafwambo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe pare kendo loso na report e wi kit pur ma sani otimo kendo ma ochiwo godo jip ne jopiny mamoko mondo mi odonjie. Bang' wuok e apisi mane obedo kuom higni 5 kaka jatend migao mochung'ne pur pith jamni kod chenro mag lupo e sirikand gavana machon ma Homa Bay Cyprian Awiti mane en jatend migao Aguko Juma koro keto tekone te e chenro mar pur kod pith e yor ohala ma bende otime e yo malach. Ne watimo limbe e puothene manitie gweng' mabedie Lambwe Wuode ka chud bura ma Suba North kama osebedo ka otime kit pur kod kothe ma opogore, olembe ma opogore, jamni kaachiel kod kit le mamoko ma bende pidhe mier kendo osebedo ka otuomo pesa chenro mar pur kod pith ma otimo. An gi almost gimoro amora ma jaluo nyalo gombo bedo. An gi bando uneno, an gi kal, an gi oganda, an gi njugu. Kia e mano to an gi dhok, an gi diek, an gi rombe, an gi gwen, an gi awendo, an gi mbata. But the main crop ma an go this season en bando. Apidho bando cool 34 acres. To 24 to say gikend near maturity level mi neno gin bando ma koro duoko wino. Ma ok I expect any weather disaster manyalo ketho sani. So why expect new kasa keromo to biro nwango keyo maber. An gi bando ma pod ni piny bende ma some 11 acres. Oganda an gi 7 acres mosechako lokore purple. Makani en chieng' rieny to in 3 weeks akayo. So my expected harvest ka gik moko dhi as they are bando I expect ni okadhi yudo less than $600 bare minimum kama gisegi chope sani. Oganda wanyalo hit between $40 and $50. Njugu nikech atimo 3 acres kaito na tiyo gi the traditional method mitielo chuny njugu cha.
Karachainya we will net some 10 bags mag njugu. Ma en achiel kuom puothene madongo ma otime kit pith mar olembe ma opogore, kendo machunga en achiel kuom olembe ma opidhe okang' mamalo, kendo ni kod nyak maduong' e kind olembe mamoko. To gimoro nitie ka ma wik manyo kalo ni chiemo ne wan ka gosiepna moro jiranda iluongo ni Kaleboto. To we were just joking, watimo some video shooting e puodho tie machunga moro kanyo. Taore wall mar welfare malambwe. Ma jaurga kamano. Kiwinjo ji magona simu kaendi. Gin ji madongo ji tepe joma to kodhino ni kanyi to bigi gadier. Kina harvest machunga. Kiny. And specifically tielo ma mineno ma the viral ni. En ka kinya harvest kina cover kendo gi video. Mondo wakwan ni to be ogolo 1,000 mana wacho cha or less or more. Paisan gi rabolo ineno, avocado dhi miyudo ka nitie maolo, nitie mochiek. Besides machunga. Tij pur kod pith masani koro kete maino mare owacho ni osemiye yuto maduong' kendo oseloko ngimane ka opim kod osara mane oyudo e ofise mopogore ma osetiye. Tije asebedo katimo tije madongo nikech of course asomo and ne wasomo chon kapod joma ne nyalo kalo penje level man wakale bene tin. And tije masetiyo osemiya reasonable income. To comfort ma koro an godo sani en ni pod achiew sa 12 kaka nja chiew ndalo cha. Tawuotha dhi anen ang'i puothena kuonde ma ji tiego. Then nitiere crops ma piny luoka because of weather. Maritan margi is too early. Sunflower is a 65-day crop. Makichopo 75 tiseuse. Bando, most of our crops are 90 days. So in 3 months, kitimo 20 acres mar bando, tinwango you are 500 bags. Then you are talking 5 million. Karachi. So 5 million kati cham Zara cannot translate to 3 months salary. So onge odiching ma ching tuch mapodhi. Mok pesa donje rangayaka. It doesn't matter how much. To nitie seasons ma pesa donjo kama dongo. Wadhi kodi store ineno bando man ge store. About 150 bucks. I'm happy, I'm reluctant, I'm not selling soon. Abiro uso ka nengo chopo e seche ka. And okabi uso ne okaus ga normally ne big vendors. Ni ngato biro gi lori to tingo dhego. No. Jogo ngo gichama. Agoko Joma wacho ni piny luo ni kod teko mar golo chiemo manyalo pidho oganda mathoth ma usi e counties mamoko to mana ka omi jopur sir ma otegno kaluwore kod chenro mag pur ma gitimo. Jaluo duogo e lo ka. And giduogo gi somo moro mamalo. Giduogo ka gin gi pesa matin e lwetgi magi nyalo chakogo. And given support mochom gi achoma ter mondo gi encouragement ma ji weringe siasa mondi matin ma ji duogo purka. In just 2 years we will be unmovable. Ke jaluo ka nigi chiemo tinge ng'e okak ma ok nyise gi onge gi kone. Tambe mane level matemo dhire gwengwa ka. Apa ne neno style ma ji purogo. I was taking time inche wewe gi ji ne jomoko ba miyo kodhi mang'iewo hybrid mamara mang'iewo. Ero ka mine moko ipogo mfuka achiel ipogo ni ji ariyo. To kidhi ng'iyo kuonde ma gikomego, there's a big difference between kodhi mana miyogi gi mag mane gintiere godo makienyeji. So pur ber, pur nigi good income, pur miyi a lot of exercise, kata omi nindo comfortably. Ma kata ka guk gi oko to kiluora anya to magisedonjono bin signature mo manya goyo kamba kacha mukelo magi. Agoko wacho ni sani onge kod paro mora mora madhi yudo tich ofise mag sirikal kendo sani koro pur kod pith e yor ohala ma sani koro timo ema koro kete teko nete. Adongi only 2 months tachopo 60 years. So technically ng'eni energy be koro dok piny. Nyithinda be koro manyo tich offices oko. Koro just imagine ni koro wuok adhi go lam tidonjo office to nyathini biro mogo kowuok e the same office kati wuok to nyathini bende bedonjo same office. It doesn't make sense. So ana setiyo igni masetiyo gote and gi results ma I'm proud of ntiere kuonde be mana failure. I always like giving opportunities to young people. Nikech ambe ne ji omi opportunity. Kuonde mana tiye gote ne ntiere old people manoweyo koro kwa donje. To age oseromo. Umara kata neno makipande na oseromo. I would be happier to see another young person take over mondo donje. I'm not looking for a job. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Huku akaongea na mkubwa
ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo nini tukapo nini ruhusa ya kuenda huko City Mocha, ndio tukapigia DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi kuja sasa tukafanya sample tuchukua sample ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wekelea na shabiki kaende. Uko fiti? Niko bie. Unasikiaje? Fiti sana. Kabisa. Nimebambika mbaya. Jina ni Aaron Mongai Modhoni. Mimi naishi Mlango, nafanya kazi ya gas. Ulijuaje kuhusu shabiki? TV. Ulicheki tuko Mbulu? Ni watu wakikula nikashinda kweli watu wanakula. Mbona mimi sisikule? Ulipigiwa hii simu ukiwa wapi? Nilikuwa tu kwa job. Nilikuwa nimebambika mbaya, nilishindia niambie nani. Umetry mara ngapi? Nimetry mara kadhaa. Hii wiki ndo nimetry mara 3, moja ikaingiana. Nilicheza na Autopic. Niliekelea KJP kwa 29063. Okay. Hii pesa hii wananibaituka Mogonda hivi. Oya, kitu ni real. Kaende. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Mondo iyud wendani kaka sikiza timari dimana *860*418# to pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Machini ya Ramogi koro donje weche mag tuke bang' wuok e yweyo. Kamoro ni tima mar Kenya Sevens Shujaa matugo tuke mag rugby jotugo 7 koni gi koni oloyo tim mar Samurai Barracudas points 19-0 kendo ting'o kombe mar Robin Kahila Trophy e finals manobagi alap ma RFUEA grounds. Patrick Odongo nomiyo tim mar Shujaa try mokwongo kapok Tony Mondi omedo points 2 kokalo kuom conversion ka Shujaa nodhi yweyo ka gin mbele points 7-0. Bang' jotugo wuok e yweyo, jatugo Kevin Wekesa nomedo na Shujaa try mar 2. Captain Tony Mondi nomedo try achiel kapok omedo Shujaa points 2 mano okonyo tim mar Shujaa yudo loch margi mar 10 tuke mag Safari Sevens. Tim mar Uganda Rugby Sevens noyudo midila mar bronze bang' loyo tim mar German points 31-7. Kenya Morans nokawo thuolo mar 5 bang' loyo joloch tuke mag rugby pachoka KCBRFC points 26-0. E final mag wakeni tim mar Uganda Lady Cranes noloyo Kenya Lionesses points 15-13 kendo kawo kombe. It's clumsy but eventually cleaned up and claimed by the Kenyans. John Okoth. The ball out wide is long. Kevin Wekesa goes over the top. Try immediately after the restart. Just want you to disadvantage. Asati. Amaita, acres of space for Odongo. He surely won't be denied. Wasudo Ramogi club mar Mathare United odhi nyime kod duoko mabere tuke mag adhula e lig mar NSL bang' loyo club mar Kajiado FC gonde 2-1 e alap ma Ildamat e kaunti ma Kajiado. Kaunti ya Mombasa club mar Migori Youth noloyo club mar Mombasa Elite gonde 4-2. Steve Kimari noloyo ne club mar Mathare United gol margi mokwongo e dakika mar 40 mane otero jotugo yweyo ka Mathare ni mbele gol 1-0.
Kajiado FC noyudo loch kata gol margi makende dakika mar 52 kokalo kuom jatugo Elvis Hamala. Mana kodong dakika 2 to tugo rumo klab mar Mathare noyudo gol mogik mar loch kokalo kuom jatugo Pascal Ogweno. Elap Mambaraki Sports Club Tony Bradley nomiyo klab mar Migori Youth gol mokwongo dakika mar 2 kapok Clinton Onyango medo mar 2 dakika mar 15. Kodong dakika 10 to jotugo dhi e yweyo Elio Wade nomedo ne klab mar Migori Youth gol mar 3 ne timno. Mombasa Elite noyudo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Emmanuel Lunale dakika mar 63 kapok Lucky Musyoki yudo gol mar 4 ne welo. Ayeko Mari noloyo ne Mombasa Elite gol mar 2 kokalo e opich choma. Katika quest yetu ya kurudi KPL, and most important thing ni kwamba wachezaji wana understand that we have a task ahead of us, and kitu ya maana ni kwamba katika kila game wanaenda wakifanya kile ambacho tunatarajia. Still tuko na another 30 more games to go, so tuta build up kuanzia hapo, but I think for me nasema is a high time pia federation maybe waanze kuwa keen because na officiating because mina feel deny 2 penalties. Tugo maber mar tim mar Homa Bay nonenore yange tuke madhi nyime mag Talanta Hela bang' wuok chien gonde 2 kendo yudo loch mar gonde 3 kuom 2 e kingi gi tim mar Nyandarua e tukego mibaga lap Mamui Complex e county Manyeri. Elap mane kothogoyo tim mar Nyandarua noyudo gol margi mokwongo bang' jatugo Yvonne Wahinga loyo kokalo e opich achoma. Dakika mar 30 Wahinga noyudo gol mar 2 bang' bagruok bedo e dho gol mano ma tim mar Homa Bay. Mana kodong dakika machok to jotugo dhi e yweyo tim mar Homa Bay noyudo gol mokwongo kokalo kuom jatugo Silpa Akinyi. Molio Koth nomiyo Homa Bay gol mar 2 tok wuok e bench kapok jatugo Quinta Diambo loyo ne Homa Bay gol mar 3. E tuke mamoko tim mar Kiambi noloyo tim mar Mombasa gonde 3 kuom 1 ka Busia noloyo Migori gonde 6 kuom 1. Uasin Gishu noloyo Laikipia gonde 11 kuom 1. It was similar plan. We had to rest some of our players, and so that changed a lot. The condition of the pitch didn't suit the type of game that we play, so that was the challenge. Most of the games we have been having in the afternoon, so the ground is normally dry, and so we are able to play our type of game. But with the current condition, it was so hard. Kapuro dhi mbele gi weche mag tuke mag Talanta Hela Ramogi tuke mag nyithindo mayowuoyi en tim mar Kakamega nothe choko e tuke go bang' tim mar Nakuru go gonde 3 kuom 2. Timbe 2 gi ne dwaro loch mondo mi oyud tiko mar dhi nyime tuke gi. Tim mar Nakuru noyudo gol margi mokwongo dakika mar 13 kokalo kuom jatugo Boniface Nyabuto. Joseph Wachira nomedo ne Nakuru gol mar 2 mana tok dakika 9 kendo miyo tim mar Nakuru bedo mbele gonde 2 kuom 0. Collins Luta noyudo ne Kakamega gol mokwongo mane otero tuge yweyo. Luta nomedo gol mare mar 2 e tugono kabisa Otieno nohinyo chuny jo Kakamega bang' loyo ne Nakuru gol mar 3. Tim mar Kakamega nigi points 3 kaka Nakuru points 7 points 2 tok tim mar Homa Bay momako thuolo mokwongo. Appreciate the opponent. They are good. They have really given us hard times, and we are hoping that at least we wish them all the best in their next match. And for us now, we are focusing on our next match, which is either semis, as we wait for tomorrow's match against Kisii versus Kakamega. The outcome of the match will determine whether we are going to play semis or not.
Gikanye mwateke chendo maro Oimore nyakona mgajwangero kamano kuuma kete Ramogi TV racha kunyagi ko unmoro ote magwa unakwanyma na matin kapok wadhi kamoti ngorina chiemo wacho ni maginya ugenya kantie game gugon okete mana ka Ramogi TV asuso wacho ni mingi nyaka Kamega kaito Neli Amoso Tingo kantie Semereru nano bende Ayuni nyar Kindubei kaito Quadra Emi wacho kanyo ne gin kanyo Kijabali Balala Maoma Bay County kantie Kochia nano bende Bruce Laki kacho ni Andrew Nyango mwalimu kod mama Eva giduto kantiere Awase okete mana ka Ramogi TV neno bende Irene Malina wachoni mingi Pamela Awiti babagi jaduong Awiti Eugene kantie Ndhewa Collins Osuka kantie Kapsabet giwon gi baba Simpros Kachel gi Osuka giwacho ni gintiere kodwa chendo George Bati kaendi binano ka chieng Jakosege wacho ni Mosna Lydia wacho ni an Jakosege irok dung kama mach ok liele omiyo ana yie gi Honorable Masara nikech okonyal ling kanitiere gimoro ma ok dhi maber en bende no yiere ne jopiny to jopiny go be mano go ombulo ne jotelo mamoko wacho ni Hesbon Wood Midida Jakarungu yamo mare Nyakoyo muko kanisa moyale mangima kabuoch kendo onge ngama onge wacho ni walem ne onge ngama ohinyore kabuoch konwa jo disaster kod governor ma Homa Bay one gi wangi ma kodni otimo gine jo disaster gi konywa kasto anno ka indika weche nitiere ka JSS dwaro ni mondo miket ne tools mag tich omiyo ka ok gin adequate to samoro ok nyal bedo maber kata adequate capitation kata omenda michulo ne sikunde bende owacho ni okoromo gi weche mag kaka itayo somo wacho ni government occasionally roll out policies that only see their respective ministries and state departments bags in huge financial funds from development partners, World Bank, IMF at expense of common mwananchi. Koro wacho ni policy go winjo bed ni gin miketo manyalo konyo japiny ahinya kotenore kod weche mag somo nikech somo e mise mar piny mangima. Morris Kom wacho ni mora nyangi jaduonga Guko Juma kuom tich matek kendo wacho ni en kare joma tindo mapod manyo tije e chuny bombe mopogore opogore mondo gidhi gibed jopur en bende wacho ni en japur mandhewa mora ahinya gi wach mar pur. Boni Jaguba wacho ni mipiche Kenya gi igoyo gi mana e bunge mano badier okapar Faith Mzomo haneno kacha kantiere gwengego ma Kilifi wacho ni embe ntiere kodwa Harvey Elliot wacho ni nyinge moro en Felix ngeni ntie nyinge ma ngato pakorego kara jodala gi okia George Bati nisani Harvey Elliot lakini dala kucho ngeni kaka Felix mawuod seme kolenyo Ramogi TV chope makare Movin Odumbe neni kachi wacho ni Odumbe's family uduto kete mana ka Ramogi TV Cheryl Alice wacho ni dagi ntiere seme wacho ni giduto giero mar Ramogi TV wakili Ani Nyoremo kantiere wa Nairobi neni kacha Martha Odhiambo erokamano ahinya Benta Charles kantiere gwengego mag Karen neni kacha in bende Agria Juan Komoro wacho kanyo no wuok dala ma Kibra kata mano jagi miala entiere kodwa kendo mora ahinya gi weche gi manyien neno ote mar Evangelist Mary wacho ni embe ntie kodwa chenro kaito bende aneno ote mar Junior Hendrick wacho kanyo ni George Bati ikaw mose yo makare Olga Umalamo wacho kanyo ni wuon gi Elijah Orao ntie Kolenya nyithinde Boss Junior Andes gi Nyachogo Agong Nyomolo ne giduto gibedo piny to Ramogi TV mageneno jama kawuono George Bati kata wacho ni kiteko terao kache